choko jasiasa. Jiro kamano. Kamano. Neno ka gima jomoko osechako guso Murima to ringi jok mor gi wach ma kamano. Nyarawelo. Wacho ni musiguse Murima. To ji donje Murima ni gi thuon. Kendo wacho ni dwa ng'ade oko. Joma mulo Mlima gama nigi shida ki. En no se wacho maber kumo chungi. Unya timo gik modwaro te bora musiguse Murima. Rio je ng'eni kama Rigathi Gachagua yudre. Iwacho ga ni kunyo bur kendi tidonje i burno. Koro Rigathi kunyo bure to donje. Ting'eni James Agri Bob ore gilungo ni Senior Counsel Working Constitution Governor Masiaya. Kane ni e Senate ndalo moko no wacho a government it's its own. Manyiso ni sirikal chamo joge. Koro mane gima sani timre ne Rigathi Gachagua. No donjo iluongo ni you fattened the bull. Yes. Mo fatten maber ma yo wil. Mokoro neno ni kama koro chope ni onge ng'ama nyalo timang'o, onge ng'ama nyalo mule. Koro dhi ma koro nyaka jowetege manyiche pidhe mafatenegi. Be koro chako gwaro, be koro timang'o ogorego. Nikech kineno kata impeachment kaka signatures iwacho ni nitie ka dieri kaka giwacho ni sani gin 309. To penjo maduong' kabisa ni to legitimacy mare kata confidence mare kod wabunge to kata gi jopiny mowacho ni kodego ogolo kanyo nikech ka wajumbe mag National Assembly gin 349 tiwacho ni ji 309 mosesain koro odong' kanye odong' kende mar ariyo nyaka mjumbe morite dalage machano balo kod chon koro motion poko kill. To maling wacho ni charges moketne gin charges 10. Okay. Achiel kuom charges moketne no ketne mar mibadhe. Mi wacho ni king'iyo tich ma Rigathi timo kaka deputy president gi pesa michule mar msara. Osebete office igni 2. Manyiso ni pesa moseloso en million 24. Tiwacho ni kae nitie kaka loso pesa moromo bilion 5.7. Kori penyo ni to magi otimo nade nikech wacho ni moko ncho tiyo go ofise mondo timang'oa olos pesa go. Kembe bi wacho ni nitie kembe magi donje en gi jok ma ni machiegni kode. Kembe madhi adi 7. Manen achiel kuom case ma jogi ting'o kuome. Machielo giwacho ni neno press conference mano ogolo Mombasa. Yes. Tarik 26 dwe mar 6. Odiochieng' achiel bang' monjo bunge. To neno kano wuoyo mano ogoyo wach mar Director General mar NIS. Mo wacho ni intelligence unge kata nyoro ni neno kono. Mo wacho maber ni to kane jatelo wacho ni Ford Foundation achiel kuom jok mane dwa rocho sirikandgi nyocho dhi romo gi ja Ford Foundation. Ido gi wacho ni jok mani machiegni kode mano timang'o emano sponsor. To gima naneno kane fishi ni no luongo press conference ka jatende osewuoyo ma in terms of protocol mano ke kako nego beni gik mokitayo. To iwinjo kasini wacho maber ni nyaka bede ni advisors mosebet kwa wacho gi nyaka bede ni Rigathi Gachagua advisors ene advisor ma advisor nikech onge kaka inyalo address piny kamano ichaki wuoyo wach mar NIS director gi tije magitiyo gi jok matiyo kanyo sama chuny security mar piny ni at stake. Tibiri wacho ni kachacha jionindo onge gima matimore. Aya kendo kani duong'e ni mano kori wacho ni no dhi against the secrecy order. Mano king'iyo charges magikelo. Kendo gidogo giwacho ni cabinet kagibet ene deputy mar jatende e cabinet. Principal assistant. Manyiso ni resolutions mag cabinet iwacho ni collective responsibility. Manyiso ni ute uchung' wacho ni en achiel. Kano uwuok mo wacho ni finance bill ni eno dhi owinjo jopiny. Mowinjo ka jopiny tamore to nineno kata jofwambo notemo dayo dhoge ni to in ni wacho ng'oni kechibete cabinet no mano approve finance bill 2024 to chikre ni en owinjo japiny manyiso ni nodhi mochikre nyaka collective responsibility mane giyie e cabinet cha kore noduogo tingre oko wacho ni ano kan ka
wachne mar shareholding mano wacho maber ni ka no kigonwa kura to beduru kata kidonje sirikal tine line machien joma ne ni mbele mano loso gini ema kongo yuto koro kanye be ing'iyo kendo wacho ni king'iyo chik mar national cohesion at section 62 ti wacho ni odhi exclusion mar jopiny nikech wacho ni regional balance nyaka bede jite nikech kata an ka chung ta chung kaka wacha da chung Nairobi kata chung Siaya Human Rep to kose yiera nyaka jok mano chung mane miyo ng'ama chielo cha koro jogo te gin joga to ka an koro chako nyiso ji ni joma nantiere godogo ema yudo lemo mokwongo bed grams modonka ema unu nyalo yudo koro mane ka giwacho ni shareholding no be no dhi kinyume mar chik nikech koro mano nyiso ni Wakenya wan gi communities over 40 yes teno wacho ni ne gin mana communities ariyo manyiso ni jok moko go gin joma nade ma jo Kenya kendo sirikal ni kano odonjo wach mar resources wan gi counties nitiere gimilongo ni third basic formula mar shareable revenue gino nigi parameters te mar population density nitiere growth development angogi nego mang'iyo ni to olemo ipogo nango to iwinjo ka en osebet ko wacho ni one man one shilling one vote manyiso ni jomrima emang'eny emanyaka tim nade emanyaka mi resources koro mabe wajumbe wacho ni oyo wate wachulo ushuru kata ni neno wajumbe mano Eastern ka wacho ni mane gima no wango igi kabisa nikech giwacho ni koro ka en numbers to manyiso ni jo Eastern ok tim ang'owa ok dhi yudo gimoro to mogi ten gi wach mar wajumbe wacho ni odhi ir japiny odhi onyiso kaka mujumbe ng'ama rach mujumbe ng'ama dwa timo ang'o madwa gole office koro manyiso ni kae bo interfere gi separation of powers nikech koro tije impeachment en mar mujumbe kosedhi onyiso japiny ni mujumbe ni jatenda mo sanction gini manyiso ni mujumbe ok ti gi akili mare jatende modhi onyiso mujumbe ni mondo odhi otim ang'o ogwethe oko koro mano be giwacho ni o insight japiny koro ene modhi play victim onyiso japiny ni dwa tim nade idwa gole oko ting'eni gigi te king'iyo tinjo ka wajumbe wacho maber ni gima sani Rigathi Gachagua dhi through and self inflicted manyiso ni en owuon mokelre shida nikech mana kaka ne senior wacho kineno kama chliel samoro be wacho ni we aritri onego majni mondo chiemoro kochako wang kendo tane kaka na anyalo escalate mondo wang orum to in kama mach wuok ni siko makimedo mach kamoro moro mi kata nyoro kaka neno kuweyo gotieno no ken ng'ame to godiochieng to no hombre kanisa mogo chonge piny molemo ka gikotieno to chako dok mana square one koro kata kane in ng'ama ne dwani mondo ikonye nade then sine no wacho ni ng'ama koro chok makoro the only silver lining en jatende to kamoro moro mowuoe jatende ne motimo nade moyoko to kato gisiko ka giwacho ni parliament is independent manyiso ni gima wajumbe timo executive ok nyal nyiso wajumbe gima wajumbe timo en ting mar bunge koro sani bunge is exercising its mandate yes mandate to koro sani to koro wacho ni wajumbe gidhiro gi jatenda mana jatenda manyalo nyiso gi gima ng'owa gima gitimo manyiso ni wajumbe gionge gima gitimo to nyocha to nchi winjo ka finance bill no wacho ni wajumbe nyaka winj japiny mondo mi ka gidhi e bunge to gitimo gir japiny mok ni giluwo jatendgi gima jatendgi owacho